Siaya koro chwalo ng'ur margi ne piny owacho osejwang'o thothgi man kod mano man rowere mopogore opogore kaka mich mago mag wer miel e kind were mamoko gino ma osethiro dongruok margi e sekta no. Rowere go wacho ni mich en gino machudo to kamano onge iwacho kata ni onge mar jal mano manyalo mako lwetgi kendo osemiyogi rem mano mar yudo omenda ahinya to mano mantiere e yor mbui. Ne giloso e sach nyasi mano mar nyiso mich kod were mopogore opogore ma gintiere godo mano kelo kanyakla jothumbe matindo kod jogo mantiere kod were mopogore kaka achiel kuom yorego mag tudogi kod jolony e kuonde maoko. To nikech yudo kata sirikandwa masani en kapore ni dhi ni an gi mich kata ni an gi comedy ka kore neno marani ni an gi comedy tiwinjo kinyiso bonsas jomoko matek teka ni goluru ng'ano oko ng'ano go koko. Watemo nyisou ni talent en gimoro maber kendo logo mara wacho ni stupidity must pay. Inyalo we ni wan fuo ema chulowa nikech watugo joma bende nenowa ni waran joma bende nenowa kaka wajoma ofuo ni magi to osirwako ang'ogi ni wan kaka yudhe konyowa nikech nitie jomoko moluor ga biro tang'o talent gi to chenro ma kawuono ni dhi konyowa nikech idhi miwa mich moko mabiro ting'o jomoko mondo obed ka biro ga talent misal kamae. Talent yako is your power. It's your biggest power you can have right now. Kwa sababu sahi na content creation and like that's the best thing you can do, talent. Koni gin jok matimo entertainment sani functions ng'eny kaka December ka ne waneno ka ji nigi nyasi mang'eny to ka ji ong'eyo ni nigi talent moro tinyalo ga luongi i entertain ji i perform i miel itimo rap itimo ang'o and then you get paid. So gino maduong' is to expose talent mantie and then tiyo bende gi jogo mopogore opogore miluongo ni talent developers ma kose identify talent moro nikech some of these jogi gin jok matindo kabisa. Waneno kijana moro matin kae kabisa ka rap mago odwa ni mondo wakawgi to wanachagi kata kapo ni en mana ketogi e